Gachagua sayo jatend piny William Ruto kuom tulo mag siasa ma osebedo ka nenore e rombe mag siasa mag linda mwananchi kod kweth maketo sirkal tesre. Gachagua wacho ni dibed ni sirkal ema ni kod riekni mag tiyo gi tulo ma kamano e chwalo siasa kendo ma nyalo miyo IEBC bedo gi kinde matek mar bago yiero maduong' ma higa manyien. Chris Owino nigi sigarani. E kinde ni ma ng'ato ka ng'ato guonyo wiye e wi medruok e njore kod tulo mag siasa, Gachagua tudo njore mag mago kod piny wacho mamalo. E romo mare kod jood bura mag Wiper e dalane ma Wamunyoro, Gachagua wacho ni jonjore mane omonjo romo mar linda mwananchi e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mokalo kod mago mosebedo ka monjo romo ma kweth mbalo kod sirkal gin jonjore mag piny wacho. Unajua kuna siku Mkomen alikuja bunge akaleta list ya 104 gangs in Kenya. Those 104 gangs have all been contracted. Gachagua yango dibed ni tiere riekni mag tiyo kod jonjore mag siasa e mucho tulo motelo ne yiero mabiro kaka yo mar chuno IEBC mondo chwal nyime yiero mabiro nikech sirkal oseywa ng'ech. Mkomen has been briefed to cause chaos in Kenya, make the country ungovernable, so that the IEBC can postpone the general election for 2 years and William Ruto can continue to be in office for another 2 years. Kalore gi medruok e tulo mag siasa pacho kae, Gachagua koro kwayo pinje ma oko mondo donjre e wachno ka pikpok ohew mogo. We are asking the American government, the British government, Germans, France, they intervened for us in the 90s, wakati ya Hemstone. They can still do it again. We wach mar walo jalar ten piny kod tiko mar kweth mobalo kod sirkal, Gachagua wacho ni en kachiel kod johera mage gi ikore mar siro jatelo moro amora mar telo William Ruto dala. The best way to win this election, the most definite, what I hear is called sure bet, is one single presidential one car. I'm committed, and myself and my people will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate. After the identification of that candidate, if it is me, I will lead that campaign to the end. If it is not me, it's somebody else, I'll be the director of the presidential campaign. And we want a margin of 6 to 7 million. Ndio hii mtu hata isiende Supreme Court. Chris Owino, Ramogi TV.